ambazo ni shilingi bilioni 465. Huo ndio msimamo wetu kama magovernors wote na mimi kama mwenyekiti wao wa kamati ya fedha. Riwruok jopuonj mar NATO chugo winjruok manyien midendo ni CBA magidwani piny owacho ketie tim e chakruok mar dwe manyien. Moko kuom paro mag chwalo en dwaro ni jopuonj medo saa kod kwan atamalo 60 to kod yudo kwan atamalo 30 mag allowances kata omenda mabalang'. Joja oko nigi ler mathoth. En romo mar higa ka higa mane okelo kanyakla jokanyono manie riwruok jopuonj mar NAT bade ma Mombasa. Tunataka kuwapunguzie hiyo kazi by the medical scheme doing its right work. Kae, twak mane ochacho ne en mano mar winjruok manyien mar CBA magichuogo monego chak tiyo tarik 1 dwe mar 7 higani e thuolo mar higni 4 mabiro ni mar mano masani rumo tarik 30 dwe ni mar 6. CBA ni wan kaka jopuonj wasechiwo gimiluongo ni proposal demand ma nigi atamalo mar salary basic salary monego bed ni miyo jopuonj mar atamalo 60 to gi allowances te be wadwaro atamalo 30. Mamano waseketo piny ma wasechiwo ne Teacher Service Commission ma wasedhika Salaries and Remuneration Commission. Koro gimodong ni mondo wabed piny mondo wawinjre. Kanyo jalau allowance en siling 3,000. Koro dilo 3,900. Ka en nija na 3,000 to dilo koro 3,900. 3,900. Koro myo wajo ni marupurup te obed en mar hospital, obed mar yath, obed mar nindo kam ot mininde, obed mar wuoth uchukuzi 30% mar salary. Kotel negi kod jalup jagoro maduong' e riwruogno mar NAT Hesbon Otieno kae ne gitemo lero kange mane girango mar chope kwan makamano magikoni ok nyal rochi gi weche mag budget mane osesom. Kwa chope 60% miwinjo wacho no. En gima ne watimo research. Watimo gimiluongo ni Consumer Price Index, economic growth of the country. Masani ber wawinjo ni country has an economic growth of 4%. Mano gima koro ginyalo wacho ni gionge pesa nikech ndalo cha ne giwacho weche COVID. To jopuonj be kik luor ni budget osetim. CBA is not pegged on budget. CBA is pegged on winjruok ma ka wasewinjore pesa migolo. Koro pesa no ema gidwaro kuma gigole. Ka en supplementary budget gidwaro koro wabedo gi gimiluongo ni implementation matrix. Kendo wacho no Mombasa ka en city. Omiyo jopuonj mopuonji city gote. Omi marupurup margi kalure kod hali mar maisha mar town. Ok inyal miyo Nairobi to Kemi. Kini nyithindo te, nyithindo 4. Nyathi ka thi miyo atonga mare. Koro gimomi Nairobi emomiwa. Equal and equality. Isechego gogo, gikoni piny Kenya osegoyo ng'ala manyime kiwango mar omenda miketo thenge budget ne weche mag somo kama duong' magidwaro en neno ni omenda no tiyo kaka owinjore. E piny mangima averagely gimobedo set ni mondo okony somo en 30%. Koro kwa Kenya wasechope 28%. Aparo ni mano wadhi maber kabisa. Makoro nego beni kaka koro itiyo gi pesa no. Makoro wang'eyo nikech keto kiwango no en gimoro achiel. To kaka itiyo gi pesa no is another thing. Okonego wabed gi problems kaka koro ma skunde yudo sani. Ni capitation pok obiro moromo kena ng'oto pesa no to nitie. Magi ne giwacho ka giramo ni wang'ni gidwa keto piny owacho tesre mar neno ni winjruok makamano ikete tim kosepuodhe. Winjruok en one thing to timo is another thing. Ok wadhi nendo ni nikech wasewinjore koro wadhi bedo ni wanendo. We are going to monitor the implementation mar CBA step by step. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Sejama ikruok dhi nyime ne yiero mag jokanyo Kenya Sugar Board. Jopur niang' mawuok e kar chung' od bura Mandhiwa e kaunti ma Homa Bay ogolo ywak kaluwore gi pek magisebedo ka gineno e sekta mar pur niang' ka gidwaro ni yiero mar Kenya Sugar Board okel lokruok ne jopur niang' ma osebedo gi pek. Ali Abich nigi ler mathoth. Jopur niang' mawuok e kar chung' bura Mandhiwa e kaunti ma Homa Bay koro golo ywak margi e wi moko kuom pek magisebedo ka giromogo kaluwore gi chenro mar pur niang' magisebedo ka gidhigo nyime e kor gwenge ma kono. Jopur niang' kokalo kuom riwruok margi ma ong'ere ni Homa Bay County Sugarcane Growers Association e bwo jakomgi Rafael Otiri
wacho ni achiel kuom pek magineno en yudo lal seche mitero niang' mondo opime Weighbridge ka gidwa ni kuonde mipime niang' kata Weighbridge oketnegi machiegni kod puothegi mar tieko lal magisebedo ka giyudo. Koro gima duong' wang'eyo ni Kenya Sugar Board oluongo yiero mar regional directors. Wan kaka jo Homa Bay, jopur tiang' ma Homa Bay County, wawacho gi dwol achiel ni wan Bishop Midodo emwadhi yiero ka nikech en achiel kuom jopur wadwa. Wadwaro ni tiang' opimie bath puodho, Weighbridge oketne japur e bath puodho. Japur dhi asara ka tiange pukore ni dhi pim Riat to bende kone. Kenya Sugar Board nong'iewo tingini momiyo kambiwa miluongo ni Riat. Wang'eyo very well. To tingini ok giti kodgi e loso wang'a yore makonyo jopur ka. Jopur niang' wacho ni thothgi kod esa puothe magisebedo ka gipuro to onge yuto malong'o magiyudo nikech lal magiyudo kuonde mitero niang' mondo opim, kendo kata mana peini madonjo e puothegi bende chal margi richo ka gidwa ni jogo makore biro yier e yiero mar Kenya Sugar Board mondo bi oresgi. Wainyore nikech lopegi tebe ok mekwa moko wadeso. Niang' bende kadhi Riat iyudo ka mowuok papo ma kambi osepimo iumo maber ma ok lwar, to magwa gi to oketne tinga ma ka gike koriyo ka niang' opukore mang'eny e ndara ma koro gimidhi pimo nwa Riat bedo maonge. Omiyo wan kaka jopur ok wadwar mano, wadwar ni niang' opim ka kiting'o mopapo cha e kaka pimnwa ka to giting' kaka gidwaro. Wayudo pesa moro mathin mok nyal kony. Koro nwa gombo ni mondo price control ni no mendo ong'inwa wachne ni to tiang'ni ere gimomiyo miyo walal kar miyo wayuto kaka jopur. Kane giloso e kinde romo margi mane gibedo gi gweng' magaena e kachur bura mandhiwa, jopur niang'o bende dwa ni los lal magiyudo e kinde ma bet niang' mowang' e puothe kod beto niang' e puothegi e kinde ma koth chwe, gino magikone miyogi lal maduong'. Niang'wa kowang' accidentally tiyudo ka maganda nosegol kuome gi maj cha, teka pod ichak yudo kidhi ing'ade to sukari to pod odong' adong'a e tiang'. Ma iyudo ka wayudo lal saidi sama tingi wawang'. To kuonde moko to wayudo ka tiang' ikuongi wang'o kor kibete. To kende iyudo ka bechgi to be oingo kata marwa mabiro kanye mabiro sukari ndas. Ka koro niang' se wang' to gibiro gichak gigoyi faini to in to bende ok iwang'o niang'. Midhi gik ni $800 iyudo kasara niang' wang' to gichak ging'ado $800 ma ging'ado koro kuma gidhiye godo. Ok ing'eyo ni mano to dhi nang'o to nyadi mang'eny nuclear to ikawo tiang' tiwang'o koro kitere e mill. Gima inyowa en seasonal harvesting. Iyudo ka tiang' opur to ndalo chieng' ok bet tiang'. Ka ndalo koth ibeto tiang' tibete dichiel to tinga biro nywandore e puodho. Ka season mar ariyo midhi beto tiang' tiyudo mana yugle e puodho. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Erokamano Ali Beach kuom alipotno kuke kaunti ma Homa Bay yado kao yue ma adondo kapok odhi yie opondo. An William Nyadawa kan mawego ayigi wach mar NAT. They should be able to stand up for human rights. Mano kotenre kod ng'anyo mar NAT ma gidwa luongo. Nono ni okokao ndamo makare mar chik ne to kata nek mar Albert Ojwang. Ramogi TV an Pastor Mondio Tiche mar gemo onyinyore mosna jaoda Sara Tieno gi Archbishop Odhiambo Gura gi Olo Oyanda. Erokamano Ramogi TV chenro mar migago neno maler kendo moro waka wantiere Ruiru Kiambu County ngimena Madam Joska Shali gi Nyamigori mano Jo Dundo mtu mkubwa size ndogo nyakora mgojwa wadhi yweyo kikidhi mboni kachipod wangi uweche ma odhuro. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel.
Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Breaking news today. The city is buzzing with euphoria. Let's connect with our correspondent on location for the latest updates. But what exactly is Koro? I just received my cash from Koro. Just quick and easy. The euphoria around town is crazy. Download Koro and say hello to easy lending. Jaji anasukuma mpaka anaweka faili kando, anasema this file has got a lot of forces in open court. Forces from where? Bunduki ndio inafunganga mtu kabisa. Ballistic report ile risasi ilisolewa kwa hiyo mwizi haikuwa ya bunduki yangu. Na ukiona mtu anakusingizia na kukupeleka jela, that is your enemy number one. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Machiegni kendo nya Kwaramogi. Jogo mowito ngimagi nyaka sani kalore gi monj mar jo Iran kuom jo Israel nyoro gotieno koro chopo 10 ma en kalore gi lipode ma nochiw gi jotelo. Auchiel kuom jogo manowito ngimagi ne nie kar dak ma Bat Yam e boma ma Tel Aviv, kamoko 4 nonegi e boma ma nyandwat mar Tamara. Jo Israel 13 osenegi are chakruok mar dhano manitie kind Israel gi Iran. Weche mag tuke ni klab mar Kenya Police biro manyo point achiel kende mondo giyud thuolo mar ting'o kombe adhula lig maduong' pacho ka loch mabiro bedo margi mokwongo nyaka ne chak klab no. Police biro rakore gi klab mar Shabana FC e lap ma Kenyatta Stadium Machakos kochakore saa 9 makawuono. Pono ni Police ologi Shabana wang' biro rango duoko e lap ma Ulinzi Complex kama Ulinzi Stars biro rakore gi Gor Mahia. Kogalo nyaka lo tugo no mondo ochung matin moro Police kapok girakore gi Police tugo mogik mar season. Again.